gigo kapok gibedo uploaded. Arosa ng'eyo ni isebedo e migao mano migao mar bunge kuom thuolo malach, higni buora kata higni mathoth 27 mago higni mathoth ahinya, kendo ang'e ni nitiere kod lony mar ariyo ahinya to e weche ma kaachiel kod weche mag pith mar yiende kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ang'e ni pith mar yien gi sani hie gimomiyo inyae en mar mondo miyo kony piny Kenya e rakruok kod lokruok mar chal mar kor lwasi kata climate change. Dago mar mondo mi ler ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni ang'o momiyo yiende konyo ahinya e rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi kata kedo gi climate change. Erokamano nyadendi Joyce, yien en gima nigi muhimu kabisa. Iwacho ni trees is for better life, tree is life. To trees yien nigi benefit mang'eny. Wasewacho ni yien konyo walita aluora. Yien akia kaka dawach gi dholuo tiluongo ni sequester carbon, no nyonya carbon. Dalo mane wasomo ni kono gimoro miluongo ni photosynthesis. Ni yien kao hewa molil to miyo hewa maber ma oxygen mwa breathe. Koro nikech iwacho ni climate change ikelo gi kethruok mar kor lwasi kaluwore gi human activities machalo pollution, machalo industrial activity. Ka wamedo pidho yien, to yien biro kao hewa molil cha to miyo hewa maber. Koro biro miyo environment marwa gi kor lwasi marwa, greenhouse gases concentration mane kor lwasi mondo dog chien. To apart from kao carbon sequestration, yien konyowa gi gimiluongo ni climate change adaptation. Nikech iwachonwa ni concentration mar greenhouse gases osebedo e kor lwasi kuom ndalo mang'eny, since industrial period. Koro osebedo ko accumulate. Koro kata watem ni mondo watim gimoro amora, nyaka wapidh yien, watim gimoro amora, ok bitimore piyo nikech wang'e ni yien en kaka nyathi. Kipidhe kawuono to ok obi chako ywa carbon no mang'eny kawuono dichiel, obiro kao time. Tikonowa ni sama koro pod warito mondo kor lwasi oluokre ni, to pod wayudo ka impact mag climate change machalo flooding, machalo gik mwaneno sani gi pod biro dhi mbele. Koro ikonowa ni kapod watemo effort ni kik greenhouse gas temperatures odhi beyond 1.5 degree, to kara ang'o ma wabiro timo? Kech ok wabi thot waneno. Koro iwachonwa ni kwa pidho yien biro konyowa gi climate change adaptation, biro build resilience, aoche wabiro bedo gi pi, temperatures wabiro dok chien, to be wabiro bedo ka ecosystem marwa pod nyalo miyowa ecological benefits mwadwaro, ma biro miyo kaka wamedo timo chenro mar mitigation, to wabiro yudo ka nitiere kaka wanyalo dak. Wach machielo ma bende dagom mar mondo mi lero nikech sani ero wanyalo wacho ni